Ageno ni odiechieng' mari odhikodi makare kabisa ngeso niendie mabende omako weche mopogore mago mag siasa mabende dhi nyime pacho kae kabende mano kanyero jatend Azimio la Umoja Raila Odinga obago romo kod jodolo mane pare mantiere Karen ka William Ruto jatend piny moyier bende entiere kod romo kanyero mabende orwako godo dond buche mabende odar kadonjo e kwethno iro mano mar Kenya Kwanza. Mago gi mamoko wang'iyo e odhiambo ni, kata kamano magi weche mabende wamiyo pek. Bila ukweli hakuwezi kuwa na amani. Bila amani hakuwezi kuwa na upatanishi. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli. Ogaima Azimio Raila Odinga oramoni kwe biro nya manaka oganda oyudo adieri kod ratiro kaluro kod duoko mar yiero. Kweth mar Kenya Kwanza oketo winjruok kod duond buche mamoko mamedo donjo irge. Ikaamua kujinyonga kwa sababu ana mwenye anasaidia kwa hiyo nyumba, na hiyo mtu akawachana watoto wako na mama, sasa wanahangaika wanaishi kwa hema. Jodak mabaringo mane jonjore odaro e miech gi dweche aboro mokalo ywak ni piny owacho ojwang'ogi. Machiegni weche manyien mag ang'ich welo iluonga ni Jaelieta, jaloko marwa en Winnie Adoyo. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga oyango ni onge kwe manyalo nya karatiro mar oganda to thirno. Maeno wache kinde mabende nosiro wuoth mochomo doho mar kwedo duoko mar yiero mabende nolandie William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kaka joloch. Odinga ne loso e kinde mane jodolo odhi lamone e pare makaren. Bang' pimo mbi margi e siwandha mar siasa kuom thuolo mar dweche buora, amen mar siasa kod chike koro ochomo e nyim joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik e pacho kae, Supreme Court. Mane oyangore kawuono e kinde ma ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne oromo kod jodolo ma pacho kae e kar jot mare ma Karen e buore Nairobi. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ka oloso e kindeno, Raila oketo elela ne gidhi kwedo loch mar William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua e doho mamalo mogik e juma manyien. Sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Kwa sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Tunataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu ambayo watu wengi walipigania, wengine walikufa wakipigania demokrasia katika taifa letu. Raila olero ni piny Kenya nyalo na bedo gi kwe ka jogombulo edo ratiro margi kuom ng'eyo adiere e wi yiero maduong' mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati. Sisi tumesema tunataka kuona kama haki inatendeka, ndio amani ipatikane. Tumwambia vile marehemu Askofu Desmond Tutu alisema, ati bila ukweli hakuwezi kuwa na amani. Bila amani hakuwezi kuwa na upatanishi. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli iko wapi, yale ambayo yametendeka katika nchi yetu. Ilikuwa ni mambo ya kushangaza. Sote watu wasema, jamani, tunapotetea amani na haki pia tuwe na subra ya kwamba ukweli uweze kuonekana. Wakiamua kwenda kotini tuwapa nafasi, na kwa hili tuengoje kwa utulivu, tusianze kuchokorana. Kata kamano okwayo oganda jo Kenya mondo ket kwe kinde magidhi tero ywak margi e nyim joyal buche abiriyo mag Supreme Court e bwo telo mar joyal buche maduong' Martha Koome. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kaluwore gi mano, kweth mar Azimio kod UDA okawo okinde man kod lony mararieyo weche mag chike e gino madhi bedo amen maduong' mar chike e doho mamalo mogik. Kweth mar Azimio otelnegi kod okinde mawiyegi bith kaka Feruz Norji, James Orengo
kod jatend jomin wach machon ma pacho kae Philip Murgor. Feruz Norji en okil ma wiye otimo jere, jandiko mar buge mar Ahuma, kaachiel gi jakedo ne ratiro mag oganda kuom higni mathoth. Norji ma jahigni 82 nigi lony mar adhai e weche mag chike bang' tiyo kaka okil kuom thuolo mar higni 57. Norji bende ne oriwore kod Raila e kedo ne thuolo mar duond buche mathoth e pacho kae e kinde loch mar duond bura mar KANU. Okil machielo en Philip Murgor, jatend jomin wach machon ma pacho kae. Murgor nigi lony mar higni mohewo 30 e weche mag chike, kendo en achiel kuom okinde mane ochung' ne jatend piny mar ariyo mosenindo Daniel Moi e bura mar kwedo yiero mare e higa mar 1992. James Agri Orengo, sulwe e weche mag chike kod kedo ne thuolo mar duond buche mathoth e pacho kae, dhi duogo kendo e nyim doho mamalo mogik bang' miyo Raila loch e bura mar 2017. Okinde mamoko madhi chung' ne Azimio gin jaod bura mar Areda Otiende Amolo, agent maduong' mar Raila Paul Mwangi, seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda, Benz kod Jackson Awele. E komachielo, jalup jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua bende ogwelo okinde madongo mar siro loch margi. Okinde mag Ruto idhi telone kod Ngire Kithure Kindiki, Kioko Kilukumi, Katwa Kigen kod Mudhomi Thiankolu. Ngire Kithure Kindiki ma bende en agent maduong' mar William Ruto en japuonj mar Ahuma e weche mag chike. Kindiki en achiel kuom okinde mane ochung' ne jatend piny Uhuru Kenyatta e doho maduong' mar piny mangima mar ICC. Ruto bende ogwelo okil Kamaloka Kioko Kilukumi mondo omed kweth mare rieko. Okil Kamaloka Kioko Kilukumi ne okonyo William Ruto e bura mane odonjnego e doho e wi puodho mar Ngo. Mi bende ong'ere e pacho kae kuom lony mare e weche mag chike kod chung' ne buche madongo e doho. Sulwe machielo e okinde mag duond bura mar UDA en Katwa Kigen. Okinde mamoko mag Ruto gin seneta moyier ma Bomet Hilary Sigei, Mudhomi Thiankolu, Omwanza Ombati kod Linda Musumba. IBC mane otayo yiero maduong' bende otelne kod okinde kaka Waweru Gatonye, Kamau Karori, Lucy Kambuni kod Wambua Kilonzo. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno kweth madhi ting'o bade malo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris kuom lipot machalo koda mano. Ka wadhi mbele en ni seneta masani ma kaunti ma Busia Amos Wako owacho ni kweth mar Azimio biro chwalo ng'ur margi e